oro kod somo e kind jopuonjre e kedo kod mako iye mohiu e gwenge ma Kuria kod Awendo. Mana kaka jafwambo marwa George Juma leronwa, migawo mar somo wacho ni giseketo okenge makare mag neno ni jopuonjre ahinya to mago manyiri obetie skul kinde duto kaka yo mar geng'o mako iye momondo. Ng'wech mar duoko piny mako iye momondo kind awere babedi nyaka sani nitie atamalo 20 e kaunti ma Migori pod dhi nyime ka piny owacho. Rowego moko mago mag piny owacho dhi nyime kod tiyo kod yore mopogore opogore mar kedo kod mako iye momondo e kaunti ma Migori. Girls have brothers and sisters. How much are we encouraging these girls, or I mean these boys, to take care of their sisters, cousins, and all that? When we are offering the sanitary towels or sanitary pads, sometimes the government provides, but when we are offering them to the girls, do we consider the boys who are there because they have sisters? And once a boy is well taken care of and told about how to take care of the sister, this boy will assist the sister in such a way that this sister will not get pregnant. Waseyudo ni iye mag ohiu osebedo mang'eny e gwenge kuonde ma wantiere, kendo en okang' makoro watemo wuoyo goganda kaachiel kod jopiny mondo mi wageng' iye mag ohiu e kind nyithindo ma wan go ma pod somo. Ahinya ahinya wayudo ni iye mag ohiu oseyudore mang'eny e gwenge mag Awendo kaachiel kod Kuria. Riwruok mar Community Initiative Development bende ong'ere kaka Comid Kenya kawo tende kod migawo mar somo sani tiyo kod piem mar ndiko somo kaachiel kod gore kind rawere kaka yo mar kedo kod mako iye momondo e gwenge ma Kuria kaachiel kod Awendo. Jata chenre borokni mar Comid Kenya Washington Jalang'o wacho ni gisedo ni kawo kalo kuom piemne rawere mantie sikul yudo ng'eyo malach e yore mag geng'o mako iye momondo e kindgi giwegi. Our theme is using pen. That is the power of the pen. Can they pen down their feelings about teenage pregnancy? That is writing through essay. And then we have pencil. The pencil is can they sketch their feeling and their understanding of teenage pregnancy? And the color, can they beautify the change that they are making against teenage pregnancy? Jokedo kod mako iye momondo setudo ng'weche mag mako iye momondo kuom rawere kod midhieche mathoth ma oting'o chan, nyange mag nyithindo manyiri kaachiel kod mamoko. Korido ni bedo kod chan miyo gidonjo e terruok e kinde machon. Kwadhi e loka Kuria wayudo ni wan kod jogo man kod kitgi kod timbegi maketo nyithindo wa donjo e weche mag terruok chon machalo kaka dhi e nyangu. To some extent, it is due to poverty. There's a lot of poverty within. These children may be looking for handouts, or they are lured. They are lured, maybe I'll give you a phone, I'll do this and that. They are lured into having sexual intercourse and they end up getting pregnant. Migawo mar somo wani giseketo okenge mar neno ni jopuonjre to ahinya manyiri obet e sikul e kinde duto kaka yo mar geng'o mako iye momondo e kaunti ma Migori. Make sure our girls are always in class. They are always in school. We don't want absenteeism. Number two, we were talking on how to curb and to get our parents, we talk together as a community. George Juma, Ramogi TV, Migori.